tulipata watu 31 ambao walihusika katika ile ajali waliletwa hapa katika hospitali ya Webuye. Nyaka sani ji 15 yangini owito ngimagi e masira mar apaya mamalaha e apaya maduong' ma Kitale Webuye. ODM gi UDA obagoromo mar golo lipote wi keto e tim agenda par mane gikete winjruok. This project is going to be of great benefit to them because it's going to create immediately 10,000 jobs during the construction stage. That is in the 7 years of construction. County Masaya kod migepe mamoko oikore ne chako choko pach jopiny kotenore gi gero dag teko nuclear e county no. Machigni nya kora mogajwang nyinga en James Opondo. Jatend piny Kenya William Ruto olando chuko komiti mar ji 8 mowuok e duond buch UDA kod ODM mar telo e tayo keto e tim winjruok mar tich e kind duond buchego motelne yiero mahiga manyien. Jatend piny mane loso romono mar golo lipot keto e tim lipot mar weche madita par e kind duond buche ariyogo bende ochoro mbele kinde mag komiti mondo gitiek tijegi e dweche 2. Lipodno bende dwaro ni ochuogi komiti machielo matayo keto e tim lipodno e yod bura mar kaso keto chik lipot mar NADCO. Mano lipot ma chopo sa kawadhi nyime gi wechegi ma pod wango e chenro ni mar Kaa Gi Kacha. Ni jatend migawo mar jotije piny owacho Geoffrey Ruko wacho ni riwruoge mopogore tiyo kanyakla gi riwruok mar Kenya Red Cross timo duto maginyalo mar yudo kendo chiwo kony mapiyo ne oganda mane yudo midhiero mane okel gi koth mapek mane ochwe pacho ka juma mokadho, ka bende gigeto konyo jogo ma oro omero e moko kuom gwenge ma pacho ka. Bende oyango ni bad migawo mare marango ngima oganda oseketo tenge omenda maromo shillings bilion 10.1 mar chiwo konya mar chiemo kod kuonde jot ma awiye ma oganda nyalo temo jotie e counties 23 ma pacho ka ma midhierogo ogo e taj. Nyaka sani ji maromo 2 pok oyudi e county ma Nairobi kaluwore gi koth mapek mane ochwe tich abich mokadho. So far, there is no security threat to the nation as far as this matter is concerned. However, the matter poses risk for being a security threat. But as it is at the moment, things are calm. Every agency is on top of things, and we are monitoring closely. The State Department for Special Program is distributing non-food items and food items. Since Red Cross has about 10,000 tents, which are ready to be deployed to different areas where they are needed as far as the flooding situation is concerned. Migawo mar thieth okumba mar thieth mar SHA duol mandi ko jopuonj TSC ka achiel gi riwruok mar jopuonj mar Kupet oromo mar kelo winjruok e ng'ur ma osebedo e thieth ma jopuonj yudo ka itiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Romoni kata kamano oyango ni chudo mar jopuonj ma oyudo hinyruok kata ng'ol e kinde tich ma oyang kaka Group Life Cover kod Work Injury Benefit Act ok bitim kod okumba thieth mar SHA. Ka koro TSC biro timo winjruok kod migawo mar omenda mondo oket budget ne chudo ma kamago. Thieth ne mine mayach oyangi ne biro chiw kowinjore gi winjruok, ka bende SHA ochiwo namba ma ibiro tigo e chwalo ng'ur mag jopuonj e wi okumba no. To operationalize the last expense benefit under SHA. So SHA and TSC will immediately establish a prompt and seamless claims process for the last expense benefit. However, we wish to categorically clarify that the Group Life Cover and the Work Injury Benefits Act, called WIBA, provisions are not administered by the Social Health Authority. So Teacher Service Commission and the Ministry of Health, we will support them. We will engage the National Treasury to create a separate budgetary allocation to cover these two other items. Health facilities are the major culprit because they are the ones who are sending our teachers away. And with this kind of engagement with the CS, his team and SHA, we have now seamlessly agreed that these facilities
must be under radar. Ji apar kod abich owito ngimagi masira mar apaya e gwenge ma Malaha mayudore apaya maduong' ma Kitale Webuye. Masira no notimore tok trailer bregecho otieno manyoro kendo tuomo joma ne temo reso joma ne ni masira machielo motelo kaluwore kod joneno. Japiko mane wuok yo Lugulu kochomo Kakamega notuomo jala mane ng'ado yo kendo nege kanyo gi kanyo kapok trailer no mane riembo eng'we airi titi tuomo joma ne nie kama ni resi kama ne masira machielo no timore. Jatend obila ma Webuye Rogers Bosire oyango ni ji 14 ne owito ngimagi kanyo gi kanyo ka ng'at achiel owito ngimane kayudo thieth. Waine tulikuwa tunatoka Misiu kwa tunakuja huku Webuye. Sasa tulikuwa waine, kuna kijana alikuwa nyuma yangu. Sasa Nisa nikatokea nyuma ikamgonga yeye akakufa, alafu sisi tukaanguka kwa mtaro huko. Hatujui trailer ilitokea wapi. Nikakuja, hata mimi sifahamu venye nilikuwa, lakini nilipata niko kwa pikipiki na kuletwa hapa hivi district. Semeja alikimbia kwenda kuokoa watu waliokufa kutoka kwa pikipiki. Pikipiki ndio ilisababisha, ilikuwa inatoka Misiu ikagongana na kijana mmoja alikuwa anatoka kwa soko anaenda kwao. Nimepoteza mamangu, nimepoteza mandugu zangu 3, na nimepoteza jirani mwenye amenunua kwetu, na nimepoteza mtoto wa babangu mwingine. Watu 6, familia moja ambayo tulikuwa tunang'ang'ana kutoa kwa maji. Sasa tumefiwa na watu 6 kwa familia moja. Tulipata majeruhi 21. Kati hawa majeruhi 21, madaktari wetu na wahudumu wa afya wote katika kazi ambayo walifanya ambayo ni nzuri, tuliweza kuokoa maisha ya watu 16. Watu 5 walifariki wakipata matibabu hapa katika hospitali. Mmoja kati ya 5 tulijaribu kumfanyia upasuaji lakini hatukufaulu. Alifariki akipata hiyo huduma katika chumba cha upasuaji. Alafu pia kuna miili 10 ambayo ililetwa katika hospitali katika hifadhi yetu ya maiti kama wamefariki watu 10. So kwa ujumla tulipata watu 31 ambao walihusika katika ile ajali waliletwa hapa katika hospitali ya Webuye. Jatend piny Kenya William Ruto kawuono goyo olang' e chich omenda ma Nairobi Securities Exchange kaka yor mar yawo ayanga chenro mar timo ohala gi kambi modhi ma Kenya Pipeline Company kendo yawo ayanga chenro mag ng'iewo shares e kambino. Kawuoyo e kinde nyasi no, jatend piny owacho ni okang' ma kama en ondamo maduong' e neno ni lek mag piny Kenya yore dongruok ochopo kare ka omenda ma owuok e kambino ibiro tiyogo e siro chenro madongo mag dongruok ma biro mana ndalo achiel kende bang' jatend piny keto e chik aguch omenda mar National Infrastructure Fund ka ma en koro ibiro ketie omenda ma owuok e kambi KPC ma en shillings bilion 106. Including a pre-tax profit of Kenya shillings 13 billion and over 139 billion in assets as at June 30th, 2025. It has a history of dividend payments to its sole shareholder, the government, which I think in the past 5 years is cumulative 24 billion. So to our shareholders, clearly this is a profitable entity and you made the right decision to invest in this IPO. Unlike previous privatization proceeds that were absorbed into the general government budget, the proceeds of this IPO, as well as future privatization, will provide capital to the National Infrastructure Fund, which I signed into law yesterday on Monday, February 9th, 2026.
Jatend migao mar wuoth Davis Chirchiro yango ni paunde kema JKIA oseyudo heka 1012 mar yao paunde keno kochakore dwe mar 6 higani. Chirchiro yango ni gimanyo kambi madhi tayo chenro mag yaro kambino kendo kwayo oseor ka nyaka sani bende ging'iyo yore mag yare kaluwore kod kwan mamalo mag jowuoth matiyo gi paunde keno kanyakla kod osigo mamedore gi sani. Chenro mar rango chal paunde keno osechaki motelo ne chako gedo mare mar neno ni ochopo e rang'iny mar paunde ke madongo e pinje mamoko. Our airport today being like you've had a destination airport, we're not a transit, because like Gedi did acknowledge that most travelers coming into Kenya are coming into Kenya either for one reason or another. They are not transiting, and then therefore when we don't have the kind of airport that Ethiopia, one of our competitors, built in Bole Airport, or Rwanda, Bukasera, and so on and so forth, we can run the disadvantage of losing that economic opportunity that a multimodal travel network do provide to an economy like Kenya. We've retained, I've talked a bit about financing. We've retained a Trade Development Bank to work with us as lead arrangers together with the Africa Finance Corporation in doing the financial structuring and lead arrangers, because I did say that 70% will be done through debt, and debt that from a project finance perspective that will be managed from the future cash flows, and therefore this has to be a bankable project. We have to be very sensitive to ensure that we do present the true position from traffic profiles based on historical performance and so on and so forth. Jodito mag duond bura mar ODM e kaunti ma Kisumu noromo kanyakla e apisi margi e boma no ma Kisumu chieng' ma kawuono. Toko gai mar duond od buche siasa no Laktar Oburu Oginga choro nyime chenroge mag yiero kane giloso gi jofwambo jotelo kanyakla achiel orwako paro mar ogaino choro nyime yiero margi ka bende giyango ni lokruok makama en mana mar bero duond buch siasa no kendo koro gikwayo jokanyo mag ODM mondo obed gi horruok nyaka chopi gai margi no bio yangne gi odiochieng' mag time yiero. Ma bende jopinye mano kwayo ne wadwaro ni mondo okelnwa delegate list mano ochopo moleo mane ok nyal bedo verified. Omiyo nwaneno ni ka yiero dhi kamano to chandruok dhi betie, nikech wanyalo yiero gi jok ma ok delegates midwaro kaka chik dwaro. Wan duto wan bang' jakom, wan bang' party leader marwa Dr. Oburu Odinga, ma bende manyicho wacho ni mondo waket yiero ni kando matin, kendo wang'eyo ni gimomiyo otime en ni kop gima ber ne chama. On behalf of the women, we are waiting for the coming elections, and we are ready, and we are after the party leader, Dr. Oburu Odinga. Wakwayo jo chama mar ODM ni teko wasani kachiel gi leaders mantie Kisumu County ka waket e maino mar neno ni jochaji mang'eny o register obedo e chama. Wan warito kendo wabiro loso kaka wanju Kisumu County wadhi e National Delegate Convention ma wadhi kalo e party leader marwa Dr. Oburu Oginga. Gikanyo ema chopo go giko mag weche manyien chenro ni mar Kaa Gi Kacha aweye lwet Ras Vic ma kelo ni rege owake ka in jalno mohero rege kwa ini mundi beda kanyo nikech Ras Vic bro kelo nigo e yorno manyangafu kwayona en ni mondo Vic omanyna moro manyachon la kidube moro ariera go kadonjo e ot kwa ini mundi bed koro dichieng' makare kata midhiambo makare. Nyinga en James Opondo.